bilo matin. Ne wayombo kode 2013. Iwinjo chako bilo ma pod obilo. 2017 wayombo kode. Baba be bilo. Koro giriwore. Gin mane kara gi mer magino do. Ki wacho ni mer ni maina kamando wacho ni mer omiyo ji nodo. Nikech bilo joma ne bilo gigi ne nitie. Pod gibile nyaka sani. Mano ok moni yombo. Gima wawache ni mistakes mamiyo mineno minyalo kod mata somo. And fundamental yiero deputy governor, deputy president marach. Marariyo thiano neji. Iwinjo ka mheshimiwa wacho ni ginyo ne thiano ne giathiano. Karuto koji na okisaji mama yayi mama kata ki linga ya ye duga ka wene ngane to kon odhiyo andoga ondogo luo onge wan wawegi mane wan tiyo uru udhi mikone ni winjo jothurwa kamune no tere wud nginane okobidhi ayuru wud ngina okobidhi campaign oko biro kama wacho ni okobidhi pesa to biro golo pesa no is enough and structures matiyo miyo pesa no chopo to the last person structures ge mondo ka na pana onge odhiyo ndogo ji wan gi deep state wakono oyo gini kata 2013 deep state ne dwaro Mudavadi ne oge dwaro Uhuru Muigai. I was there podi wadhi Uhuru half of it am I need to bring the president so ndiye bend kendi romo kendi tegno wasetemo kodi wateme nga machielo samoro the gods of Ramogi Hills nyungu mingi mkete wi Ramogi go odagi waketu ngama yae wawe ubeo omawa deep state kianga to kata kubedo ni mai nyaka chop kam kondo ito happy raj kidhire jogi nyaka mai waketi e nyakone